Mwengo miri alufauchiel e kaunti ma Trans Nzoia koropio daro ji kaluwore kod koth mapek mosebedo kachwe e alworano e jumbe ariyo mokalo. E gweng' ma Maliki, jodak koro dak e udi manie bwo pi bang' kuonde ma gisebedo ka gikonyore godo bedo madiny ma ok nyal ting'o kwan oganda ma pi medo daro. Liza Jode nigi ripot makama kendo. E ward ma Kapomboi mayudore e kaunti ma Trans Nzoia, Elizabeth Namchanja manyo gige konyruok modong' e ode. Ei juma achiel mokalo, kare mar jot olokore ataro. Mwandu ne ma onimo e pi chal mana kod geno mare ma bende onimo bang' oula monjo gweng' modakie. Nimehangaika kwa miaka karibu 19 hapa nikiwa nakaa hapa. Nyumba imeanguka, mchanga yote. Nyumba ni maji tu, matope, malasi meloa yote. Vyote vimeenda na maji. Tulikuwa tumelima mahindi. Yalikuwa mazuri lakini yameenda na maji. Iko mifugo ambayo tulikuwa tunakamua mahali hapa. Zote zimeenda na maji. Ukiweka kuku, uweke na nyumba vile mabati zimeenda. Kama ne oting'o miere 6,000 koro jiodar bang' aora masibwani muomo juma mokalo. Mwandu manengo gipoko yangi moting'o puothe bende okethore. Serikali tusaidie kama inaweza kutupea shamba na itujenge, tutoke hapa, serikali ichukue shamba ifanye kazi yenye nafaa kuchua. Tafika mahali how to buy the bullets na tukubaliane kwamba hii sehemu zingine are they suitable for human settlement. Kama ziko Sulemana waliona kaka kwa chemchemi ya maji kabisa. Throughout the year watu wanakaa tu ndani ya maji na hali ya maisha ya watu inakuwa duni sana, iko chini sana. So kama government lazima pia tuanze kuangalia katika solutions za kudumu. Kaluwore kod masiche mag oula mosebedo ka kelo achiedh nade, luoro medore e chuny jopiny. Ahinya to bang' jolony chal mar kor lwasi yango ni koth mapek dhi medo chwe pachoka e dweni, ahinya to e gwenge makaluo, hoho mar Okak Imbo kod gwenge mamoko. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.